Haleluya. Aduoko ne Jehova erokamano, Nyasach polo kaachiel kod piny. En e Nyasach kwe. Omiyowa thuolo kendo makare makende mondo mi wachak warom e Lolwe TV. An jatich Nyasaye iluonga ni Pastor Sam Boy. Alando wach Nyasaye kata atiyo tich Nyasaye e dala mar Nairobi kamoro ni Kangundo Road. Wan gi kanisa Njiru iluongo ni Cathedral of Praise Ministries International, Kangundo Road Worship Center. Kanyo ema wantie kichopo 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 Njiru to nitie Ola Petrol Station. Tok Ola Petrol Station kanyo ema wantie. Mwakete ema kamwalame Nyasaye. Mi arwaki janeno mara, inyalo biro e kanisa chieng' Jumapil ka Jumapil. Wachokre kanyo. Bi mondo walam Nyasaye kendo wadwok ne Nyasaye erokamano. Kuom nyuol mara a kamoro ni Kanyikela. Kanyikela entie e piny Ndhiwa. Ndhiwa nitie Homa Bay County. An wuod Asembo, wadak Rangenya School. Kanyo ema wantie. Adwoko ni Nyasach kwe erokamano kendo seche machalo kamagi kuom thuolo makende kendo odiechieng' maber e ngima kendo wachako waromo. Adwoko ni erokamano kuom riti, kuom bedo kodi ndalogi te nyaka seche machalo kamagi. Duong' kod pak mondo odog ne polo malo. Daher mondo wadhi walam Nyasaye kwachako wach Nyasaye. Kul kamoro ma intie mondo walam Nyasaye. Jehova waduokoni erokamano. Berni osiko ma nyaka chieng'. Nyasach nyiseche, Ruodh ruodhi, in ema iherowa nyaka a chakruok. Omiyo ioronwa wuodi ma miderma mondo mi obi kendo oreswa, mondo piny oyud konyruok kokalo kuome. Erokamano mathoth seche machalo kamagi kuom rito janeno mara. Nyasaye irite maber. Talamo ni mondo imed timone maber kendo imed rite. Wan bende ka wantie e dala mar Lolwe TV ka, Nyasaye aduokoni erokamano. Parie Lolwe TV kaachiel kod jotich mantie ka. Akawogi aketogi e lweti Nyasach kwe. Kakawo nyaka Sam ma wuon Lolwe TV kaachiel kod Nick Okello gi joma moko te Nyasaye aketogi e lweti mondo mi iritgi kendo itimnegi maber seche duto te. To duong' kod pak nodogni polo malo nikech Nyasaye ma jaber, i Nyasaye ma jahono, i Nyasaye ma jang'wono. Apako nyingino maler kendo amiyi duong' e nying Yesu Kristo ma jawar. Amen. Kama intie wach ni amen. Adwaro ni mondo asom wach Nyasaye e buk mar Tich Joote. Tich Joote en buk moting'o weche mang'eny mag joote. Jootegi nochako lando wach Nyasaye ka koro Yesu Nyasaye osedhi moweyogi koro giti tich mane okele mondo mi otim. Miyo adhi somo e buk mar Tich Joote 5. Kaeto adhi chake 1 nyaka 5 kanyo. Kata nyaka chopo 6 mowacho kama, to ng'ato moro ma nyinge Anania gi chiege Safira noloko puodho, matiende giuso puodho modong' gi dir nengo ka chiege bende nong'eyo. Eka nokelo dire moketo e tiend joote. To Petro nowacho ni Anania, Satan osepong'o chunyi nang'o mondo iriambi ni Roho Maler kendo idong' gi dir nengo mar puodho? Kane pok ong'iewe, ne ok en mari koso? Koseng'iewe, kane pok ong'iewe, ne ok en mari koso? Koseng'iewe, pesa ne ok odong' e tekoni koso? Iseketo gini e chunyi nang'o? Ok iseriambo ni dhano, to ni Nyasaye. Anania kowinjo wechegi nogore piny, to chunye nochot. Kendo luoro maduong' nomako ji duto mane owinjo wechegi. Eka yawuoyi noa malo, moboye gi nanga, notere oko moike. Muma wuoyo kuom ng'ato iluongo ni Anania. Kuom wach madhi wuoye en ni ket chunyi kuom Nyasaye. Ket chunyi kuom Nyasaye. Muma wuoyo kuom ng'ato moro mane en japuonjre, ng'ato moro mane oyie, ng'ato moro mane luwo Yesu, ng'ato moro mane nitie achiel kuom jok mane oyie kuom Yesu Kristo. Matiende ni ng'atni en ng'at mane nitie e kanisa, en ng'at mane owar, en ng'at mane oyie. To niluonge ni Anania. To ne en gi dhako bende mane okendo, dhako mane iluongo ni Safira. Jogi duto te ne gin joot achiel. Mana kaka ji nyalo kendore kendo modak kanyakla, iluongo ni dichwo kod dhako, ng'ato kaachiel kod chiege. Miyo jogi gin jok mane ong'eyo Nyasaye. Ne gisekawo Yesu ma giketo e kit ngimagi kendo ne giwuotho kode. To Muma wacho ni nochopo kamoro ma koro ji ne nitie kanyakla mar Jokristo kama ne gibetie ka giloso weche mag Nyasaye gi weche mag chokruok gi weche mag kanisa. Muma wacho ni nitie jok ma iluongo ni joote. To jootegi gin jok ma notelo ne kanisa ma ne nitie ndalogo. Miyo jogi Nyasaye ne tiyo kodgi kendo Nyasaye nomiyogi teko kaachiel kod loch e wi weche mathoth kata rieko mamalo be Nyasaye nomiyogi mane pachgi liw kendo ginyalo loso weche mabeyo manyalo miyo kanisa mar Nyasaye dhi mbele. Ne ok gin joma yalo kende to kata mana chik mar chiko kanisa mondo obed kare masani wanyalo luongo ni administration bende ging'eyo. Mawuoyo kuomgi kawacho niya, dieregi nochopo kama koro jogi ne chokre kanyakla. Tich mang'eny mane gitimo ne en mana lando Injili. Yalo e tich mang'eny mane jogi timo kamoro mane gintie. To Muma wachore ni wacho ni ne koro gibet piny. Magi wacho ni neuru nitie gik madwaro mang'eny monego obedgo mondo mi wach Nyasaye odhi mbele. To kama wantie ni ok wanyal yudogi. Koro ji ochiwre excuse me ogol solro ng'ato nyalo golo gimoro ma en go mondo okel ei kanisa tikele tikete e tiend joote to joote kosekele e tiendgi kanyo to gin gibiro ng'eyo kaka wechegi tiyo gi kaka gigi dhi kendo gigwedho gima ng'ato ka ng'ato okelo. Giketo e nyim Nyasaye to igwedho. Muma wacho ni ji mang'eny ne kelo gigegi mane gin go to giketo e tiend joote. Ji mang'eny ne uso mwandugi mane gin go to gikelo e tiend joote. Nyaka nyaka Safira kod Anania chwore be nodhi mouso lopgi mokawo pesa mane gin go gikelo e tiend joote ma gikoni ma to e pesa mane wauso puodho. Owacho niya, ni puodhono ne en margi kane pok giuse. To bang' ka giseuse ma giloke pesa, pesa koro ne margi, pod ne margi. Pod ne gintie kod teko e wi gik mane gin go nikech mano en mwandugi. Ne gintie kod loch e wi mwandugi mane gin go. To kare e nyim Nyasaye kaka ne ginene opogore gi kaka ne en. Kaka Nyasaye okawe kaka Nyasaye nene opogore gi kaka ne gin en. Adwa wacho ni niya chieng' ma kawuono. Nyasaye neno gimoro amora ma ng'ato timo. Nyasaye neno nyaka gik mopondo ma dhano paro ni otimo gik mopondo ma Nyasaye ok nyal neno. Sama nodhi uso lowo, onge jaote mane nitie kode kata achiel. Ne gin gi jaode ji ariyo, to kod ng'at mane giuso ne lowo. Miyo ne gin ji ariyo gi ng'at mane usonegi lowo. To antie kod adieri ni kata ng'at mane usonegi lowo ne ok odhi ir joote mokonegi ni amiyogi pesa maromo kama. Ne ok odhi nikech en ok ong'eyo joote. To bende aparo ni Anania gi jaode ne ok onyisogi ni shida mane ma en go momiyo uso lopgi. Ne en kod shida mare owuon mane miyo uso lowo kaachiel kod weche mag Nyasaye. To nokawo gigi moruwo. Ne ok okawogi mopogore, okawogi to oruwogi. To wacho ni gima ogola piny momiyo idhi uso lowo en nikech tich mar Nyasaye. To sama oseuso lowono, takawo pesa gi tatero mondo odhi oti tich mar Nyasaye. To Muma wacho ni kar mondo mi otim kamano, nochako ruwo gi wechene owuon ka en kod jaode. Akoni ni to kara ber bende ok rach ber mondo mi jok modak kanyakla otim gik moko kanyakla ok rach ber eka ubedo kung'eyo ni un e ler uwuotho kama ber miyo jogi duto te ne giwuotho kama ber kendo ne gihero Nyasaye adieri to nochopo kama koro gima ne gisesingo ni gidhi timo ne ok gitimo kaka ne gisingo To Nyasaye en Nyasaye, ong'eyo gimoro amora nyaka mopondo ma dhano ok ne. Miyo jowadno nobiro ka gichopo nyim joote to Anania nobiro kende. Ang'o momiyo kane giuso puodho to ne gin ji ariyo? To kochopo sama koro ikele mwandu to en ng'ato achiel. Ang'o manotimore kire kore ka? Momiyo nowe jaode koro chien kokelo mwandu. Nonego gikelo mwandu kanyakla nikech ne giuse kanyakla. Kendo sama ne gidhi use ne gin gi mpango achiel. Ne giwinjore ni ang'owa ni kwa uso gini to watero dhi tiyo e tich mar Nyasaye. To Muma wacho ni ne ok gitimo kamano. Ne gikawo bathe ma gibwaso. Ka gisebwaso bathe to gidhi gitiyogo e yorgi giwegi, to war madong' manodong' cha ema gikawo to gitero e nyim Nyasaye. To Muma wacho ni Nyasaye owuon en Nyasaye. Adwoko ne Jehova erokamano nikech Nyasaye mok lokre. O Nyasaye maneno nyaka gik ma dhano ok ne. O Nyasaye maneno nyaka gik matut. Pache bende oyombo pach dhano. Kare ber jowadwa mondo ng'ato obed kuom Nyasaye. Kare ber jowadwa mondo ng'ato owuoth kod Nyasaye. Kare ber jowadwa mondo ng'ato otelne gi roho mar Nyasaye. Kare ber jowadwa mondo ng'ato opong' kod roho mar Nyasaye. To weche mang'eny mathago chunyi biro rumo. Gik mang'eny mineno ka nitie matimorego biro rumo. Nikech Nyasaye dhi donjo e chunyi, to roho mare cha dhi bedo kaka ler ei chunyi, to roho mar Nyasaye dhi teloni e yore te ma kapok itimo gima rach, roho mar Nyasaye dhi koni opano ooyo, kik itim ma, to tim mana ma. Nikech Muma wacho niya, Petro nopenjogi niya, ni to Anania, sama ne pok iuso lowo cha, puothi cha kane pok imiye ng'ato miloke pesa, donge ne en mari? Nyasaye osemiyo gimoro amora, en yiero marwa mondo mi wayier wan wawegi. Kama idakeno, idak kanyo nikech teko mar Nyasaye. Gik ma in gogo, in go nikech teko mar Nyasaye. Ngima ma in gono, en in gono nikech teko mar Nyasaye. Miyo Nyasaye oherowa te. Nyasaye ok opogo ng'ato. Ohero ji te. Miyo Muma owuoyo ni kane pok ouso lowono, donge ne en mare? To sama noseuse mokawo pesa momake lwete kama, donge pesa go lokre mage? Ng'e ni gimoro amora ma in go ma Nyasaye osemiyi, gino mari. Obed ni en pesa, en mari. Obed ni en ang'o, en mari. Kata en gari minyiewo, gari no mari nikech logbook ni e nyingi. Pesa ikene bengi, bengi no ni e nyingi. Ot igero malich, title deed ni e nyingi. Gigo te gin magi. To ok iyudo gi teko ni Nyasaye momigi. Miyo ginyalo rumo sa asaya ka Nyasaye ni girumo. Nikech mag piny to rem. Nyalo rumo. Gima duong' mokalo en mako Nyasaye koda in go kod ionge go mak Nyasaye to singo misesingo Nyasaye ba obed mana kaka isesinge no. Kik ibed ng'ama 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 lokore. Kik ichal kaka ong'ongruok. Gima isewacho obed kaka iwacheno. Kaka idhi time, time kaka idwarono, kaka chunyi oseyangi cha. Nikech ne Petro ne onge kodgi. To Muma wacho niya, Petro dhi openjo Anania maber niya, ni to ang'o momiyo ang'o momiyo idwa ni wuond roho mar Nyasaye? Muma wacho niya, ok iseriambo ni dhano to ni Nyasaye. Mano namba 5, ok is, mano namba 4. Ade ok iseriembo ni dhano to ni Nyasaye. To adek wacho niya, to Petro nowacho ni Anania, Satan osepong'o chunyi nang'o mondo iriambi ne Roho Maler? Satan osepong'o chunyi nang'o mondo mi iriamb ne Roho Maler? Matiende kare Roho Maler neno nyaka gik ma dhano timo. Bende ing'e ni nitie gik moko mitimo apanda miparo ni dhano ok ong'eyo to Nyasaye ong'eyo. Emomiyo iwinjo niya, Muma wacho niya, ni to Satan osedonjo e chunyi. Jowadwa, donge wayie ni Satan to nitie? To donge wayie ni weche mang'eny matimore e piny kae, kata mana lweny ma wan go, kata mana gik moko maricho richo mwatimo, ng'enygi a mana kuom Satan. Nikech mowacho ni Satan nodonjo e chuny Anania. To Satan kosedonjo e chuny ng'ato, to miyo ng'ato nyalo timo kata gima ne ok onego otim. Satan biro donjo kod rieko mare. Nokoni ni en ma koro oriek, en ma koro onyalo pimoni, onyalo chiki, onyalo nyisi gima onego itim. Kata gima ok idwa timo, ipo mana kisetimo e sama ok owinjore. To Muma wacho niya, sama itimo kamano, tiseriambo ne Nyasaye, ok iriambo ne dhano. Nikech Nyasaye osemiyi gimoro amora. Gimoro amora ni lweti. Osemiyi nyaka teko duto te. Koro gimoro oseketo kuomi. To in idwa kawe kaka dhano koro. Iparo ni Nyasaye onge kendo ok ne. Nyalo bedo Nyasaye oketi kata telo moro. Mondo mi rit oganda mar Nyasaye. Inyalo bedo ni in pasta kata ibed mana in bishop. Nyasaye osekawo nyirombe moketo e lweti. Kata bed mana in MCA, kata ibed mana in mbunge, kata ibed mana in chief, Nyasaye osekawo dhano moketo e lweti. Nyasaye oketi kanyo gi gimomiyo. Nyasaye ok nokoso ng'ama onyalo kawo moket kanyo. Nitie ji mang'eny mane nyalo kawo moket kanyo, to noneno ni in bende achiel kuom jogo monyalo keto kanyo. Miyo noyieri ng'ato achiel moketi kanyo, mokoni chakre kawuono amiyi tich mondo mi itine jogena. Kata idhi donjo gi mibadhi, idhi donjo gi miriambo, idhi donjo gi ukora mang'eny, ikawo tiketi pachi, tichako tiyo gi dhano gi yore mag miganga. Nyasaye neni ka entie polo malo, kendo neno gima itimo ne dhano. Nyaka gik misebedo kimayo dhano te. Ng'e ni kimayo dhano timayo Nyasaye. Kitimo ne ng'ato marach, itimo ne Nyasaye marach. Gimoro amora mitimo, Nyasaye nene polo malo. Miyo Nyasaye nitie kod bura gi ng'ato ang'ata matimo gima ok owinjore, gima, gima mono ma ok onego timre. Nyasaye nitie kod bura gi ng'ato ang'ata. Nikech Nyasaye neno. Iyie idagi oneno. Koro ber ni lowo emilaro kod ng'ato midhi ma ng'ato nikech oonge kod teko, oonge kod uwezo monyalo dhi kata e court, kata kodhi ka chief to chief dokori nikech intie kod pesa minyalo miyo chief. Nyasaye neno mago duto te ka en e polo malo. Obed ni en chi liel emisando nikech ing'e ni koro oonge kod teko, jaode mane nosire mane nochung' kode nosetho, odong' kende. Koro in ineno inyalo timone gimoro amora midwaro nikech intie kod teko, kata ibed mana yore maduong'. Koro en ma koro fuwo, an ema anyalo timo gimoro amora madwaro. Nyasaye man e polo malo ma wacho ni en Nyasach mond liete kaachiel kod nyithind kiye. Kitimo ne ng'ato kamano, to Nyasaye nene polo malo, to chwat biro wa kuom Nyasaye, ok wa kuom dhano. Bende ing'e ni nyalo timo gimoro kiling' ling', to sama itime kiling' ling', ing'e ni nitie ng'ato moro motimego, to uparo ni ok nyal ng'eyore. To kare nitie ng'ato maneni mane polo malo. Oneno gima utimo. Muma wacho niya, Petro Anania nobiro mbele gi mana kende, nowe jaode. To penje ni Anania, ang'o motimore? To ka jaode bende biro bang'e, nikech koro paro ni weche oserumo, jaode osechiwo gika, koro weche te beyo. Koro nobiro mondo omi owach, ah, mago e gimoro ayudo. Muma wacho ni Petro nopenje niya, Safira Winj gima nopenje. Openje niya. Openje niya. Bang' kinde madirom seche adek, chiege notucho kakia gima osetimore. Eka Petro nopenje niya, kona, nuloko puodho gi nengo ma kama koso? Nodwoke ni, ee, en kamano. To Petro nowachone niya, un Nuwinjoru kendu nadi mondo utem roho mar Ruoth? Unyalo winjoru gi ng'ato ka un ji ariyo. Sama usetimo gino tupogoru. Ikoni ni in dhi kocha, an adhi gi koni mondo kik oyudwa. To kare nitiere ma jaluo to wachoga ni remb ng'ane to remo remb ng'ama otho to ger. Kare usenego ng'ato to remo nitie mager mabiro makou. Nitie mbi mar remo mabiro makou. Kik ipar ni en remb ng'ama othono. Remo mamakou en teko mar Nyasaye. Nikech gima utimo en gima gima ok owinjore. Koro Nyasaye dwa fwenyo gini e lela nikech utime apanda to koro odhi wuok e lela. Gimoro amora mitimo ma dhano pando mwacho ni chieng' moro achiel gibiro fwenyore te e lela. Ka koro ibiro somne ng'ato ka ng'ato rach mane osetimo, gimoro amora mane osetimo ne ok owinjore. Ka koro idhi somne ng'ato ka ng'ato, nyaka duto te ma dhano osetimo apanda, duto te dhi fwenyore ni kare ng'ane ema notimo gima kama. Miya dakoni seche machalo kamagi ni Nyasaye nitie kod mpango, entie kod chenro gi ng'ato ang'ata, ni ng'ato ang'ata manyalo winjo gima timore ma Nyasaye dwaro mondo mi otim, to mondo mi oringi kendo duog ir Yesu, mondo mi oywag e tie msalaba mar Yesu, okwa warruok kuom Yesu Kristo, mondo mi oyud kony makende, nikech ka ok en kamano to kuong' nyalo luwo ng'ato maketh ng'ato kaachiel kod kothe te. Ma en kuong' maduong' mane odonjo e od Anania kaachiel kod jaode ma Safira, Safira. Muma wacho ni ka, ka, ka nosetho mogore piny, onge ng'ama nonege. Kata Petro ne ok okuong'e. Kata Petro ne ok owacho ni tho e nying Yesu, ne ok owacho. Mana wach kende mane openje ma roho ni ang'o momiyo iseneno e chunyi ma iye mondo mi iwuond roho mar Nyasaye. En nowinjo weche go ne pek. Wach kende nomiyo gore piny. Nikech e chunye ma iye adieri noyango na adieri kare na awuondo awuondo Nyasaye. Adieri kare pesa moko nitie mane wapando kamoro mane ok owinjore wapangi awuondo Nyasaye. Nogore piny motho. To donge ing'e ni kata ng'ama nondhogo Yesu miluongo ni Judas. Muma wacho ni en bende kane oyudo ni kare ng'at mane ondhogo cha ne en wuod Nyasaye, nowacho ni kare andhogo remo maler. To nokawo pesa modwoko ne nyaka jok mane omiye. To jok ka noneno kodwoko pesa, nokawo pesa go mokone hapana, pesa gi mag remo ok wadwar. To Muma wacho ni nodhi mogore piny ma iye obarore motho. Nikech notimo marach, notimo makosa, miyo teko mar Nyasaye nolor piny mondo mi odil kod gik mane chande, mondo mi otiek gigo te. Akoni kinde ni pod nitie. Anania dine bed gi thuolo mar kwayo warruok kuom Nyasaye, dine ochung' mokone gi jowadwa, awinjo ka wachno to pek kuoma, tadwa nyiso ni kuom adieri to atimo makosa, takwayo ni mondo Ruoth mondo mi ong'wonna, to pesa go adhi omogi mondo mi akel, mondo mi ariwgi moko gi aket e nyimu ka, dine ok otho. To nikech en paro kobirone mar kwayo ng'wono kuom Nyasaye, nomiyo tho. Jaode bende kane biro to gore piny mochako tho. To nikech ne giwinjore kanyachiel, paro achiel. Muma wacho ni to ang'o momiyo ne uwinjoru? Ang'o momiyo ne uwinjori mondo uwuond roho mar Nyasaye? Kama intie no be ing'e ni nitie wuondruok moro ma ng'ato nyalo wuondrego kata kodhi e kanisa. Kanisa to ber dhiye jowadwa. Kanisa konyo. Kanisa kweyo gik mang'eny. Kanisa kelo lokruok. Kanisa to ber. Lakini dhi adhiya kanisa to chien kucho to gik mitimo to pore kanuni mar kanisa. Ok owinjore gi weche midwaro mondo otim e kanisa. Ok owinjore gi weche mag kanisa. Chien kucho gik mitimo pore gi mitimo e kanisa. Kata bed mani in dikon kata dikones mar kanisa. Ng'e ni Nyasaye kiayi. Ikelo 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 kuong' e kit ngimani. Nikech gik mitimo tidhi e kanisa tidhi luongo nying Nyasaye. Tigo chongi piny tidhi luongo nying Nyasaye. To kare kiduok chien to gik mitimo to pod gima onego itim e kanisa. Nyasaye nitie kodi gi wach. Nyasaye nitie kodi gi bura. Nyasaye nitie kodi gi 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 gi, gi wach modwaro ni mondo mi oket e kit ngimani. Chakre kawuono, parane maber gima itimo. Parane kama intie. Parane weche misebedo kiluwo seche ka seche, kinde ka kinde. To bende gin gik mowinjore adier e nyim Nyasaye. Ber ti ber ndi. Chunyi be samoro ler ndi. Wuoyo be ing'e wuoyo ndi. Nyasaye be ihero. Hero Nyasaye kende to ok oromo. Dwaro ni mondo ng'ato obed kod lokruok ma iye e kit ngimane. Lokruokno ema biro keloni gima ber e kit ngimani. Ma ka ok ilokori to ng'e ni gima ber ok nyal donjo. Adwoko ne Nyasaye erokamano seche machalo kamagi nikech o Nyasaye, o Nyasaye ma ok por gimoro, o Nyasaye manyalo gik moko duto. Onge matek manyalo tame. Miyo apako nyinge maler. Apako nying Nyarombo, apako nying Sibuor maka dhood Juda. Ni entie onyalo timo ne ng'ato maber. Dihere mondo walam kodi mondo mi Nyasaye otimni maber e kit ngimani. Kamoro amora ma entie, awacho kama. Adwaro ni mondo alam kodi. Kamoro ma entie, kaw lweti iket e dhood chunyi mondo mi walam Nyasaye. Nyasach kwe aduokoni erokamano. Seche machalo kamagi, nikech janeno mara, nitie weche matek mapek mopondo e kit ngimane, to Nyasaye in ing'eyo wechegi. Miyo akawe kendo akete lweti kalamo ni Nyasaye mondo teko mari kaachiel kod ber mari mondo onene kit ngimane. Tich ma kama richo mantie mosebedo ka sande, tigol oko kendo ikethi. Duong' kod pak odogni e polo malo e nying Yesu ma Jawar. Amen. To kapok iyudo Yesu, adwaro ni mondo iyud Yesu eka lokruok malong'o, maber, maduong' nyalo bedo e kit ngimani. Wach kaka adhi wacho. Luw gima adhi wacho. Wach ni Ruoth Yesu, abiro iri mondo iwar dhood chunya. Keta kare. To golna richo te masebedo katimo. Ng'wonna. Ndik nyinga e kitabu mar ngima. To gol nyinga e kitabu mar tho. Chakre kawuono, analuwi kendo anatini. Adwokoni erokamano. Amen. Koro kilamo lamono, many kanisa maber mipuonjo wach Nyasaye, kanisa motegno. To kionge kanisa, to arwaki Cathedral of Praise, Kangundo Road Worship Center, mantie e dala mar Njiru. Bi walam Nyasaye, kanyo nitie wach machiek, wach maliw, wach manyalo kelo lokruok e kit ngima ng'ato. Namba na en 0722 944 623. Airtel en 0731 495 873. Nyasach kwe mondo obed kodu. Ng'wono. Haleluya. Amen.